Higni 12 nyaka ne tend loch gwenge chakre pacho ka en jokenge mathoth osego gi counties. To kata kamano, ywak nitiere ni thoth chenro ma nengogi romo siling bilion 400 mowinjo chwali e counties pod nie lwet piny owacho mamalo. Jopiny opuoyo okenge ma counties osegoyo, ka kata kamano thoth gi ywago rem mantiere e sekta mar thieth. Lydia Okeyo miyo ler mar wachni. En higni 12 nyaka ne loch gwenge chak tiyo ayanga e pacho ka. Karamu mar loch gwenge kata devolution conference ma higa ni obagi e county ma Homa Bay ka thoro mar wach en rango yore mag jiwo ber ma oganda nyalo yudo kokalo kuom loch gwenge. Riwruok mar International Center for Policy and Conflict yango okenge ma loch gwenge osegoyo machalo kaka loko ngima oganda kendo kelo chenro mag piny owacho machiegni gi oganda. Loch gwenge bende osekweyo liet mar siasa kaluwore ni oganda sani ok gen dongruok mana maya e sirikal mamalo kende. Counties bende giwacho ni oseloso thuolo mag tije ne jopiny kendo bero uchumi mag kor gwenge ma osejiwore kaluwore ni moko kuom chenro koro itayo gi counties giwegi. Kata kamano, riwruogno wacho ni nitie chenro mamoko ma owinjo bed ni itimo gi counties ma pod itayo gi sirikal mamalo ka chenrogo kod mwandu mowinjo bed ni chwale counties nego giromo siling bilion 400 gino magiwacho ni duoko chien okenge ma counties temo goyo. Bende gidwaro mondo milos chike mabiro keto lai makare ewi chenro duto mowinjo bed ni chwalo ne counties kendo los chenro makare mag timo nonro ewi mwandu ma counties nitiere godo kod kaka itiyo kodgi kendo keto nyong'ong' e jotije matiyo e counties. Moko kuom jopiny mane watwak godo po dongruok ma osenene e counties kata kamano dwaro margi en ni mondo mi kik ketgi mana e bombe to chwalgi nyaka e kor gwenge. Wach mar devolution ni aneno kober nyaka nodonji wan gi a lot of improvement nikech yudo kaka wan jo Homa Bay County sani nyayudo ka wan gi lam orwako kamoro amora, wan gi modern fish market nitiere. Orach neno achiel ni kidhi e interior kocha to kuond moko chuodho ma ok inyal neno, kuond moko chuodho ma ok inyal luwo kata mana gi tiendi kendo kata mana gari ok nyal dhi. Bende giywago onge mar tije ne rawere ahinya te apise mag counties ka rawere ywak ni ok nywandgi e chenro mag dongruok kata obedo ni okenge moko osego e sekta mar thieth nitiere ma pod nitiere. Wan koka youth nitie ber ma waneno to gi ber ma ok wane nikech youths mang'eny gisomo to gionge tije to county ka bende nitie mana jok moko ma bende koro koma ma samoro winjore retire to wenwa joma tindo mondo mi wadonji office. Thieth aneno ka ok ber nikech SHA kuonde dhi kuonde moko ni SHA konyo kuonde moko konyo. Ute mag thieth aneno kosa losgi but koro nitiere man maina mag sem kaka dispensary matindo tindo ema gidwaro mondo at least oyawe gima chalo ka nderni mondo kete yath kaka chal kaka kidhi kuonde makamalo kuonde moko yudo ka yedhe tin. Dispensaries kidhi tiyudo mana one nurse only to nurse achiel ji ohewe osiptal dispensary mamagwa makaber to gima jo sirikal winjo time maino ogiwinjore gi mede sisters moko to gi nurses moko mondo mi thieth obed maber. E limbe mare mar yawo romo mar tend loch gwenge, jatend piny Kenya William Ruto singo medo jiwo loch kor gwenge ka koro sani osepodho paro mar chik ma koro biro neno ni counties oyudo omenda maromo siling bilion 415 e iko omenda ni. Ma en medruok mar siling bilion 28 kawuok e siling bilion 387.4 mane omi counties e iko omenda mokadho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Governors kod jotelo mamoko manoyuore chak romo mar tend loch gwenge county ma Homa Bay okete lela moko kuom okenge mag dongruok mag counties osegoyo nyaka ne chak tend loch gwenge higa mar 2013. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich miyo lerno. E kinde romo ma kamano counties mopogore yudo thuolo manyiso